mar Amerka oketo maromo $80 milion e kaunti ma Kisii matimo chenro mopogore mag dongruok. Koloso e limbe mare gwengego, Whitman, mane orwaki kod gavana ma Kisii Simba Arati, wacho ni sekta ma gibiro miyo pek oting'o mano mar thieth, ka gavana Arati ne otiyo gi thuolo mar kamano mar yango okenge ma kaunti no osekawo mar bero sekta mar thieth, pur kod dongruok. Bende Whitman noyudo thuolo mar romo kod rowere e mbalariany ma Kisii, jopur kod jokanyo mamoko matego winjruok kod tiyo kanyakla e kind piny Kenya, e kind piny Amerka kod kaunti ma Kisii. We saw today a remarkable mother-child unit, and how the staff is really helping the young mothers, the single mothers, to bring babies into the world healthy, happy, and teaching them how to take care of the babies. We obviously saw the HIV clinic, which is really a product of PEPFAR, which is President Bush's initiative to combat HIV and AIDS. I'll support all programs of this facility and other facilities. We have 21 facilities, level 4s, and 161 health facilities that I'm certain that in the future, by the time I'm finishing my time in 10 years, for sure we'll get to somewhere.